Telo mar William Ruto higni dweche 12 koro kata higa achiel koro in korka kori senene yo machalo nade Erasko nowacho ni higa achiel to tin we wamede gi dweche 6 mondi dweche 6 rationale mar mae okyot wacho chako maber ni etelo ing'iyo gi gik mosebedo kotimo kod gik manowacho kod processes moment nikech seche moko ntiere mapok itimo lakini ntiere intent to move ntiere direction adwa dhi kure Geisani kachako rating maybe abro miyo Ruto 20%. Nango 20% ni nikech ntiere gik moko ma very strategic modego ne timo Askono wacho some of the documentary issues namara pronouncements to ntiere gik moko maki kawuono wang'eyo no problem mawanago obed nengo chiemo obed garama madok piny whatever we are talking about revolves around wach mar fuel kod lweny mar Russia so serikal mora kama wiye renge odego be nong'iyo to kapo na dwoko bech fuel piny to ng'eny gik wage tedhi lwar bech odo gikwa mang'eny kata na sign agriculture mo focus no fuel midwa tiyo go e puro eka achiel en pesadi to pare ni ya in his very good the plan manifesto Ruto nene gi gimoro mane iluongo ne fuel stabilization fund obed president matiyo maber nyokanye manyode wi oringe ne kar keto bilionde mang'eny e hustler fund ma we cannot measure its economic values and mok wanyal kata chiwo ne dwa kara keto pesa ne mondo wa stabilize issue mar fuel prices so one called that and mano is part of the agenda he has failed to do it ano kwa duong mana gi thuolo ma dakika 8 kende wadhi mana mapiyo piyo kalore ni mano be wach makoro agwa tiego do twak otamre mano kotimo ang'no rete nade in that otame timo to en achiel kum policies gik mano wacho no timo koro fuel price masani en gimotimo otame stabilize so possibly by a design mar ariyo nitiere wach mane owacho no kanan kadonjo ni to women jok ma mine gi 50% and they ensure no cabinet mara en 50% I ensure na third gender rule magi gik mak dwar mondo misui eno kodwar pesa kodwar ango en effort to initiate it one kode kure what happened anguma not no kwanyal yudo mon 50% of women in the government kaka no promise what is happening kiwe mano ngiye kata wach mar police sani nyochal aluso siepe na mang'eny kuonde gi ne odewo benwa establish kata pesa mwachulo officers mo kata ma families gi get into problem mar disability kolore kod tich magitiyo ginon kure pod waendelea githo jowa ka enego gal shabab ku so onge then finally iwinjo ko wacho ka ng'ane wacho no kae affordability in issue mayimbo in one core problem mar pi in this government muna kaka wasepenjira awapenjira sese mokacha di inge minister mar water tisegarade kode ise winje gumara mo wache chieng moro kamara mora there is nothing monyalo timo kono keche onge ne political reward ni chung koda motegno kura mi but no capacity so in technical terms ni sani serikande ne podobro na perform below 20 eros kawuna an kod Amiyo 20 angen sije moko nyono next year obro donjo kata 15 ka it can only perform better on the negative nikeje the positions mag leadership mane Amiyo officials mawa kaka CSS kata PSS wag negin areas magionge go expertise we were only doing political reward ko kawo lawyer Amiyo TGP bet go yo chieng makata ni winjo di chieng achiel kata mowache kata sani roch magel nino ganga dak winjo gi miwache be okano los to kuom joge kata kipenjo jowa gi kawuono dinge ministers inge gi magetemo purely nothing one lame government and we are on the negative we are not getting anything mawadwaro free sanitary towels can odhiga kure the education system masani wan goni di nyisa an wan education system mane sani nyo wacho nanu mara sigini ke di primary mara koro kiket sujan then within the same time koro kendo wadwa loko nying jaka kawuono pod waonge kata education system